Ohala e chiro ma Obambo mayudore e sub county ma Kisumu West ywak ne midhiero mar pi ma osebedo ka onge e chirono kuom thuolo malach kama osekelonegi pek mar timo ohandgi e yo mapile. Johala go wacho ni onge mar pi osekelonegi chandruok ahinya to johand alot gi rech ma nyaka luoki kapok ouso e chiro. Gidhi nyime ka giwacho ni gin kaka johala gidwaro ni okelnegi chenro mopogore opogore mar jiwo ohandgi kaka yore mag kungo gi hola. A waywago wach pi kabisa nikech minewa matiyo e chiro kagi gidwa ni kapok ging'ado alot iluoko alot, ka gibiro gi rech, rech ichwero, rech iluoko. Koro pi gin go gi tabu kabisa ema wakwayo joma nyalo konyowa kata kaka josiasa kata MCA wa kata MP wa mar, mar constituency konyalo donje mondo okonywa mondo giywanwa pi nikech wan gi pi kwao ka machiegni ginyalo biro tabu ma wan go en pipes ma ok wanyal afford kaka jochiro mondo wang'iew pipes magolonwa pi kwao kakelonwa ka. Nyaka iluok alot maler to ikawo ndoo idhi manyo pi mondi kuma idhi manyo pi be onge. Samoro kidhi tiyudo ka laini ng'eny kuro. Sani mar biashara bende timre nade? Bende kalo. Kaka jo ohala ok wanyal bet kama onge pi, waonge gi pi to pi no e gimoro amora, pi e ngima mar dhano. Ng'ama jiwa onge, wayudo ka waonge gi supporter ma dang' jiwa. Waneno ka kaka mine mathindo, wan mine mathindo, mahitaji wa ng'eny nikech wan mine matindo, achiel ariyo adek nitie monego watim, to wayudo ka achiel ariyo adek monego watim go wayudo ka wadok chien nikech sirikandwa mantie ni ok ong'iyo mondo ong'e ni mine sani ema nyalo. Koro kaka an mama samaki ma uso rech, aneno ni sirikal mondo okonywa korka business.